Weka microphone karibu na mdomo. 15 years Last year? Yeah. Last year ndio ulianza taekwondo? Yeah. Ulianzia club gani? Survivor. Hujaenda club nyingine? Yes. Erokamano. Nyakwara mogi nitie gimomi apenjo jatugo ni penjo no. Jatugo ni kamunene ni en achiel kuom jotugo moyier madhi chung'ne Kenya e taekwondo mar piny mangima. World Championship. Owuok e Survivors Taekwondo Club. Ubro nyiso action kaka notimo mochopo moyiere gi Taekwondo Federation of Kenya. Makore en achiel kuom jogo madhi gore gi jo China, jo Korea. Gibiro Kasarani ka kendo taekwondo bro gore kama tek mokalo to en achiel kuom jogo mabende biro chung' ne Kenya. Willis, congratulations. Iwacho ni nyingi ng'acha? Le tiluor ya binya gwe ngato inya gwe ja China ngini Jaka Black inyalo paro nyathini last time ne wan kode ka mabe mono identify ye kata ko chopo kama romo kata penjo ni nyathi chero manyako chaire ya manu anyiso coach ni opuonje maber chieng' moro ko yudo ode kiko gwe dichwo exactly to gima mako doga Jaka Black nyathino onyisa ni nyaka chonyisa ni ochako gini gi igni 15 last year last year koro wapenje ni to higa chiel higa gi koro nonego beni ntie kaka omedre mos coaches yes ere kaka no en ochako mone 15 to donjo mone 16 to donjo World Cup donjo yeah World Championship koro matimore ni samwa puonjogi katimo tatimo nega club ni chalo kaka akete kaka training school koro apuonjogi basic mag sports apuonjogi self defense koro mondo mi odhi e sport mondo mi odhi mapiyo piyo sama puonjogi basic mar chakruok mar taekwondo gi kako chakore to wangiso gi sports bende koro yudo ka koro gidhi gi step then aketo gi gitimo gi action kech kipuonjogi tok gitim gi action tiyudo ka gikaw time mondo gibed maber e sport koro kipuonjogi kendo gitimo practical bedo maber sana then kopogore gi mano atero gi sports mang'eny okay koro sports mang'eny ni emo mi qualify momiyo koro bedo selected gi Kenya Taekwondo Federation nikech kaka sani en gi 1 year to osetugo en gi medals 11 ma gold ngiso no osetugo counties 11 koro ngiso ni nitie club moro ma nochakore kata mana 2022 lakini yudo ka samo jotugo osedhi e sport kata mana diriyo kata mana dedek yudo ka chances mondo kawe tini nekech poko interact gi ji mang'eny poko tugo mang'eny mong'eyo gima secret ma itugo ka koro tero gi tournament mang'eny ni miyo bedo gi experience mamalo kata kiwe to an gi madhi aboro ka mane bed ni en man no miya thuolo mar chiwo higa 10 ga bich kadhi nyaka 21 to en mano yudore e diere kanyo to kade gi miya thuolo mar chiwo higa chakre gi aboro kadhi ka nyaka 15 damiyo kata ji 10 madonjo ma perfect man gold te man gi gold chiko moko ni ga para koro gima miyo bedo kamano en tournament tero gi tournament mang'eny then kono gi basic mag sports ingeni jomoko weyo ni ka nyithindo donjo kapod welo to ni pod ok nyal kone gi sport ni pod okongo somo mondi mongigo mondi to koro mano deko nikech kaka itere mos ne kaka deko be kaka kepo mare nyalo deko okay koro wan to ka gidonjo e club achako miyo gi basic chon achako puonjo gi sport chon odonja koro ka puonjo gi talimo matin puonjo kon tilimo koni koro miyo mako gi teko dhigo dichiel to kikwongi puonje no kwongo maka basic mondi kikitere sport okay. to ka obudho kao time malach okay labda uniambie we uko na wazazi nyumbani wanakuona saa hii si wawevie hivi baba mama wanaitwa nani labda wasalimie tu kabla tuendelee weka microphone vizuri salimia tu mama na smile na wewe saa hii anaitwa nani mama anaitwa Sophia Tieno na dada anaitwa James Ochieng Kelo saa hii wanakuona yeah. Asante sana. Na walikuruhusu namna gani kuingia kwa taekwondo? Na unajua ni sport ambayo mtu anaweza umia. Uliwaomba ruhusa ama wao ndio walikusukuma uingie taekwondo? Kuna time nilikuwa naenda shule. Nikapitia hapo nikaona venye watu wana train. Nikamwambia mama nataka kujoin taekwondo. Usisqueeze sana microphone hivi. Akaniambia niko na tu right ya kuingia taekwondo. Akasema ataenda kuniingiza ni join. Okay. Join. Na tangu uanze taekwondo umewahi kupata injury ni vitu kama hivyo? Yeah, lakini but si injury ile sana. Sio ile sana.
So kuna vile mnafundishwa kuavoid injuries wakati mnacheza taekwondo? Yeah, Self defense, eh? Okay, na sasa tuseme labda umepatana mahali mtu amekuchokoza na uko na hizo ujuzi ya taekwondo, unaweza ziwachilia? Mtu amekuchokoza mahali, unatoka shule, mtu anakuchokoza njiani, mnaambiwa aje na mwalimu, kocha? Siwezi, lakini akikumonjo uwezi nini? Maybe tu tumie self-defense. Okay. Aya, asante sana. Tutakupatia nafasi saa zingine utatuonyesha mambo na display. Coach, yes. Nitiere gima penjo nyathini, nitie samoro ma hinyruok nyalo bedo. Aneno ka un gi nyithindo matindo. Hebu njoo hapa, wapi yule mdogo kabisa? Njoo huyu hapa, mlete huyu. Nataka onekane tu hapa. Watu waone size ya watoto ambao wanaingia taekwondo. Kuja. Haya. Simama hapa. Najua ana mic hapa. Nyathini pod tin sana. Nyathini jaigni adi? Jaigni auchiel. To koro jaigni auchiel, ere kako onyalo gwe ng'ato nikech aneno ka tiende ne be pod tindo sana. Jaigni auchiel onyalo gweyo ng'ato size mare. Koro gima timore ni koro power mare pod ni piny. Okay. Koro onyalo tugo, ido ka onyalo timo gima ji timo, lakini koro power ne ni piny. Kogwe ng'ato koro ok ogwe gi ngufu ahinya nikech ngufu mare pod ni piny. Koro kata ko train, samwa train to kawa wacho ni ji ka wanawa. To en kochopo dakika ka 20 to wacho no ol. To koro mano wawinjo wagole. Okay. To koro kobedo kata kanyo to proneno mana ka ji dhi mbele. To mane kaka koro kobiro pile to timo mano to omako piyo. To be inyalo miye instruction kama entie ni motem timo gimoro. Mana kama entie ni. Anyalo miye instructions. Miya ne matin tu kapok wadhi. Simama hapa kidogo. Simama hapo kidogo. Pale. Haya. Ukiangalia coach. Haya. Kunge. Chumi. Gichum sogi. Momtong jirogi. Hana. Dul. Set. Net. Dasut. Yusut. Ilgop. Yodul. Ahop. Yul. Baro. Very good. Aya, nenda tu pale, tutakuita tena utakuja. Koro ere kaka giwinjo dhok ni nikech ng'eny utiyo gi dhok mopogore. Ere kaka koro giduto we unasikia hiyo lugha? Mimi nasikia tu uchumi. Mimi sana uchumi utafanya nini ukiniambia? Okay, ere kaka giwinjo. Upuonjo gi dhok no koso? Okay, sama gidonjo e taekwondo, nikech taekwondo nochakore Korea. Nochakore South Korea. It's South Korea Army. Koro kano chakore kaka self defense. Koro sama ne gikele sports, to gikelo dhok motiyo gi sports. Man dhogi mar Korea ne motiyo gi sports. To kopogore gi man kotiyo gi Kisungu. Koro sama opuonjo gi gini, dhok ariyo motiyo Kisungu to gi Korea. Sana Korea nikech kata mana kwatimo refing, ibiro neno ka watiyo gi Korea. Koro English wanyatiyo go mondo wa explain nikech kaka pinje machalo ka Uganda, yudo ka English to gibere sana gilewa. Koro watiyo gi dhok ariyo go. Koro mondo mi giwinj dhok ni, watimo gani samo donje club. Command mara mimiye, ikuong miye gi dhok Korea. Koro kosemako Korea, koro sami lerone tikoro lerone gi English badaye. To kikuongo miye gi English, to kidhi miye Korea to koro changanya ye. Koro ochachni. Koro wachako ne gi dhok Korea. Koro kuseng'eyo kamano, omako ni kang'ani wacho ni chariot, mana ng'e na tenson. Kowacho ni kunge, mana ng'e ni bao. To kowacho ni chumi, mana ng'e ni ready. Koro sama oseng'e time action, sama idwa lero ni gini gi English ni koro gimitimo cha. Ma iluongo ni attention, ma iluongo ni kulruok, to ma iluongo ni bedo ikruok, mar bedo thuolo. Koro obro winjo maber. To kichako Kisungu to kidwa kelo Korea, to obro boye ka ok obimako gima piyo piyo. Koro mae kaka waketo gi mondo gigine mondo gimaki dhok ni mapiyo piyo. Kagine kwarisa sami puonje, titemo timo kode. Ikete kamano to koro chung mbele titimo, to okopi kaka itimo. Then kokilero ne gi Kisungu ni mano, chariot no fulo, chulna tenson. Chariot attention. Kunge ofulo ni ediauri, mondo chiw luor. Jumbi ofulo ni
bed ready. Okay. Koro kilero ne kama to koro winjo mapiyo piyo. Aha. Koro wachako ne gi Korea no ka gidonjo e club. Okay. To koro iwacho no Willis ing'e gima poda apenjora. Iwacho ni nyathine oseyudo gold 10. Gold ni en gold mane? En gold ma miyudo Olympic cha koso ntiere rang'iny moketgie? En gold miyudo Olympic cha. Gold medal, wan gi gold medal mano mada position 1 namba 1. Namba 2 wan gi silver medal. Namba 3 wan gi bronze medal. En miyudo Olympic cha. To value mare? Koro value mare okay. Ong'eyo ni kata mana miyudo Olympic cha ok en original, ok en pure gold. Gilose, koro kaka gilose no kichudo kata ka weight mare en the same gima. Koro wan ng'eni ka sai modhi ka oge tournament gibedo wada gi jomo federation mo organize sports. Koro ka gibiro kacha to wang'eyo ni okay, ka en gold to gimo identify gold ni ma gold. Koro watiyo gi colors. Okay. Watiyo gi colors. Koro color mar gold cha, color mar silver, color mar bronze. Koro value mare matut to koro ng'eni mando koro wadonje te bedo kata matiyo kata mana gold impio ok en original kabisa. Nikech gold original kata mana mathin mara kaka kogno kama. Tiyo do ka en gimoro ma pek sana. Dhiyo do ka ok bi compare gi mama yudo kata size machalo kama. Okay. Lakini koro en mane gikawo machacha to gidhi gitiyogo pod giloso gima luongo ni gold. Okay, to value mare samoro ng'ato yudo gold ne une tugo moriwo kata Kenya. Value mare nitie pesa mimiyo jatugo no koso en gold no miye gold? Okay. Gold kaka sani game wadwa dhi Korea Ambassador game. Yudo ka nitie kaka federation nyalo organize to giamua. Kaka Korea last time kane gi jotugo an ok adhi e mano. To joko maka mana oro team koro wane wa overseas tu. Koro yudo ka gold gichulo 25,000. Okay. Mano ngama yudo gold. Koro number 2 mine silver medal. Mano gichulo 15,000. Okay. Koro number 3 and 10,000. Okay. Koro over yudo ka pinje moko machalo kaka US kama nyalo ka gold no. Koro luwore gi kaka joma organize tournament no. Ginyalo wacho ni gold, wan kiyudo gold wachuli 200,000. Okay. Koro o depend gi kaka federation mo organize gino gi pesa magin go. Okay. Wadwa dhi break kait wadwa gi action. Labda unaweza kutuambia umesikiaje ama ulisikiaje kuchaguliwa kwenda kuwakilisha timu ya Kenya kwenye mashindano ya taekwondo? Umesikiaje yani hata shuleni unaambia watu mimi ninaenda kuwakilisha Chapana na Mkorea? Hebu weka microphone utuambie una feel aje? Na unakaa mpole na saya mateke uko wao. Una feel aje? So mkweli mimi na feel poa. Nafurahia cause hadi nikienda nje na kama nisaidie survivor team, my parents, my family. Nafurahia sana cause naenda represent our country. Na wewe matumaini yako ni kwamba unataka ufike wapi na hii mambo ya taekwondo? Unataka ufike wapi? Future yako unaona tu utaendelea na taekwondo ama utabadilisha game? Ndaendelea na taekwondo. Hadi nifike kuwe coach. Paka ufike ukuwe coach. Other than taekwondo, kwa maisha yako ungependa kufanya nini baada ya form 4? Labda umeenda college yani mind yako iko na nini? Ungependa kuwa jeshi. Hey. Wewe ni mtu wa vita kweli. Labda dakika moja Willis muulize, tunaenda break. Wacha niulize coaches. Coaches inge ka koro wan eweche mag football. Kanya thio biro inyise ni bigi war, bigi socks, bigi chupa mar pi. Mano lazima nyakwa nini kala sasa mbiro. Modongo to kore dhi nyise. Koro undo sama idwa join. Ang'o mo requirements mag monego be ni nyathi biro godo? Sama nyathi dwa donjo, gimo kongo mokwongo. Okay, ko biro ni en man gi interest modwa donjo, to wadwaro ni mokwongo nyaka wade janyuol ne. Nikech samoro nyathi nyalo biro to samoro en nyathi machando janyuol ma samoro ko bire gini to be ok bi budhe gini biro to dok mana go janyuol. Koro kwasenongo janyuol to wakone ni gimo dwaro mokwongo. Wadwaro uniform ma taekwondo. Mondo warwake mondo ochak bedo ni koro donje club en uniform ma taekwondo. Koro then tok mano wamiye rules. Chik mwachiwo mokwongo ne nyithindo mag taekwondo nyaka bed discipline mokwongo. Kata nyaka wuoge group mane nitie. Kane en ng'at ma wuotho gi ji ma group koro wagole no wuoge group no. Chiko ma taekwondo kendo kata mana jogi ma train go kagi. Sama usetieko training onge wuoth ma ji dhi e group ma ng'ane dhi limo ng'ane, wadhi limo ng'ane kata dhi limo ng'ane, owuok chomo korgi direct. Koro tok
kwase miyo gi chik mar ni nyaka donj gi uniform wamiyo gi chike mar taekwondo monego gilu. Then machielo wakono gi ni koro watemo advice nikech wan ng'eni e taekwondo ka ok wachwadgi mondo gibe discipline. Wamiyo gi discipline gi koluwore gi exercise mwamiyo gi sama okoso to nitie punishment mwachiwo. Koro wakono janyuol mondo oikre kong'eyo ni game ni en game ma punishment nyaka bedie ma michiwo luor ne nyathi. Then nyathi momiyo wani bende nyathini omiwa adier mar nyathini. Omiwa adier chal mare mwang'e. Ka nyathi marach to miwa. Nikech kopando to wadhi ng'eyo to ka wang'eyo tigole. To wagole. Mana watin nono wadhi e yueyo ka waduogo to en action. Koro coach pango joge dakika moko 2-3 kanyo kwa dhi e yueyo. Kwa duogo to koro gibro nyisowa kaka itimo taekwondo. Kik idhi mabor, pod wanie paw tuke. Haya. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Avoid the December rush. At View Travel, we've got the perfect early bird deal for you. Tujaze SGR, Twende Coastal this festive season. From the 23rd to the 28th of December, enjoy discounted rates, but only if you book by October 31st. Spend 5 magical days in Mombasa from just 79,700 Kenyan shillings per person, sharing on full board. Or bask under the Diani sun from 90,900 Kenyan shillings per person, sharing on full board. Book today at viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. People's power! People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo.
gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Mana kamano wadwa neno gigo eko matimore e paw taekwondo. Samoro iwinjo kama nigombo ni nyathini odonje taekwondo, idwa neno kaka itimogi. Coach ni ka gi nyithindo mathoth mokalo, nyithindo ni ka moingo 20 ma bende dwa donje tugo ni, dwa neno kaka gitime. To coach bro nyiso nyaka kaka ng'ato nyalo bedo gi self defense mondo mi kik ng'ato hinyre, ne jogo ma samoro luor to gidwa rwako nyithini e taekwondo. Abro miyo gi thuolo mondo mi ginyisu, an bende gie kinda ni adwa puonjora taekwondo ma wang' ni ka opondo ja picha kata mana Emmanuel Ochieng okelo yuma to enana ni ha. Mana kamano coach, koro adwaro action. Wadwa ni mondo joma ni pacho bendo ne action mondo ging'e ni taekwondo itimo nang'o. Thuolo en mari. Erokamano Jaka Black. Ting microphone malo matin. Erokamano Jaka Black. Koro ma waluongo ni Devian Ochieng. Ma waluongo ni Mildred Akaliche. Medida? Mildred Akaliche. So wadwaro ni mondo gi summarize nwa yes. Ma wadwa timo ka. Nikech samoro jomoko nyalo wacho ni gini timo gi joma dongo. Okay. Ma joma tindo gi to ok nyal elewa dhok Korea. To kata mana gi dhok matek ma Kisugu. Okay. Koro adwa ni mondo gi ati gi dhok Korea nyaka tieki. Ka gi kelo nwa introduction ma gima wadwa timore ka. Aya, migi thuolo kamano. Aya, Chariot. Konge. Chumi. Jichum Sogi. Momtong Jirogi. Hana. Dul. Set. Olgulmaki. Hana. Dul. Set. Net. Arimaki. Hana. Dul. Set. Momtong Anmaki. Hana. Dul. Set. Baro. Shio. Duidora Dubok Jungri. Duidora. Balchagi Chumi. Balbako. 360. Hana. Dul. 360 spin. Sit. Net. Baro. Sure. Face the Devian. Osin Sul. Defense. Balchagi Chumi. Attack. Good. Sure. Jungjua. Chidit. Konge. Baro. Muksa. Chumi. Sure. Talents of Taekwondo. Student oath. I shall observe the talent of Taekwondo. I shall respect its status and seniors. I shall never misuse Taekwondo. I shall be a champion of justice and freedom. I shall be a memorable warrior. Taekwondo motto. Knowledge in the brain, always in the art, strength in the bone. Junolog. Team machielo pio pio. Koro wadwaro kelo team machielo mondo koro gikonwa defense. No, basic matim ma koro loyo magi matin. Basic machielo matim ma koro loyo magi matin mondo koro unene keche uneni team en gimoro achiel gima magi timo ma kapod nyalo timo. Koro gibi team mondo ginyiswa basic machielo.
Mano chakro kaka wachako taekwondo. Arrange yourself. Chit. Okay. Amil, give John chance. Give John chance. John, ingia hapo. Akaliche. Chumi. Apkubi. Arimaki momtong jirugi. Hana. Apkubi. Arimaki. Dubion momtong jirugi. Dul. Apsogi. Dui. Tumio. Paojok chagi. Sit. Baro. Ichum sogi. Momtong jirugi. Hana. Dul. Dubion jirugi. Hana. Dul. Sit. Olgul maki. Hana. Dul. Sit. Arimaki. Hana. Dul. Momtong an maki. Hana. Dul. Sit. Baro. Shio. Didora de bok jungri. Didora. Tenets of Taekwondo in Korea. Yoki, Yongchi, Ingar, Kyoki, Baekjeon Bulbul. English. Courtesy, integrity, perseverance, self-control, indomitable spirit. Jiroliog. Kamsamida. Another group. Ile group tunaenda mwakoro wadi kiloka. En group mwakoro wakono wa self-defense. Koro self-defense ka, wangi self-defense mare jomanyiri. Jomanyiri gibedo ka kamoro marach samoro yado ka inendo gini gi joma weak. Yado ka ngato kawo kata mana advantage mar mayo gi sime, kata mar mako gi nguti gi thungo gi. Koro chuno ni nyaka wamigi self-defense manyalo konyo gi. Masama koro ka gisebedo gi self-defense, tido ka koro gin condition maber. Koro momiyo ka wapuonjo gi kata wamiyo gi luor ni koro self defense ni konye mane konyruok sama ngato omake kata sama ngato nyalo vamia koro konyore mondo wuog kuom ngani mane gima koro dotimo ka wadwa self defense no ka wuok self defense to wadwa dhi taekwondo sports mano ko luongo ni sparring ka wuok taekwondo sports ka koro wadhi target mano koro gima wapuonjo gi kaka ginyalo goyo mana the point midwaro sport nekech sport wan gi electronics sani Kenya Federation wan gi electronics ma ka watiyo go to nitie point mowinjo go kaka kuom ranyisi iyudo ka sensor marwa bedo ka sensor bedo ka gi kanyo koro mondo mi ging'e goyo point midwaro watiyo gi target to target no kolingo kama tin no to ngiso ni koro onyalo goyo sensor kaka idware koro mane gima wadwa timo mogik koro sani wadwa donje self defense mar joma nyiri then kokikore gi chuo nyiri nyako koponi odine gi joma chuo onyalo konyore nade wadwa ngiso mano ka then kopogore gi mano inyalo kata mana monji gi pala wabro ngiso ka inyalo monje to ng'at dwano chuo gi pala mano wabro ngiso ka then inyalo monji ng'at nyalo monji gi luth samoro imbin gi luth mondo kaka idwa konyori tami koro mano wabro ngiso ka wabro ngiso matin kuom gi kamano koro team mar defense bro donka wabro chako gi team mokwongo
Evans, Olunga, Bevian, and Kefas. The rest, you can wait. So, magi wadwa ngiso kani en iwuotho ng'ama nyako ne wuotho. Koro yudo kiwuotho to ng'ama nyako ne wuotho. Ng'ama nyako ne wuotho. Tinwango ka koro kar jomoko ne luwe ng'e dwa make mondo de mondo mae kata mana gimoro mana en ge lwete. Koro idwa ng'en to ere kaka onyalo konyore sama ng'ato chama chuo gi va miae dwa mae gimoro ni. Kata obed ni sim. Koro wang'e to wadwa ngiso wachiel kende ging'eny to wadwa ngiso wachiel mondo ng'e gimo miyo wahero taekwondo ni mondo konywa nyithindwa gi gibed nyithindo ma ok nyal bedo kamaracha ahinya ka komonj gi joma richo ba jonjore. Chijak. Good. Next. Good. Next, what was the okoro ingi luth? Ngato be nigi luth. Uko na fimbo, mwingine pia uko na fimbo. Utajiprotect aje? Then after that, Chels, kenge. Chimi. Gengyok. Good. Next. Good. Last defense. Uko na fimbo na mwingine hana fimbo. Unataka kugongwa kwa kichwa, utachukua hiyo fimbo aje? Evans, Olunga, Brian na Mwoga, utatuonyesha Evans akikugonga na hii fimbo, wewe una fimbo, utachukua hii fimbo aje na wewe una kitu hapo. Hebu tuonyeshe vile utachukua. Good. Koro mana kamano, koro wadwa jo e section machielo. Mwadwa donje ni koro wadwa ngiso taekwondo sports. Koro taekwondo sports ka wan gi gimiluongo ni self defense in motion. Self defense koro ingisi kaka in action. Wopimo self defense makoro onge ng'at ma igoyo kata ng'at momonji. Koro techniques minyalo tiyo gi riekni minyalo tiyo go self defense. Waluongo mano ni pumsi. Koro group mar pumsi gidwa kono waka patterns adek. Mokwongo en pattern mokwongo mano mar jomo donje club manyien. One action go duto te kocha. Sawa sawa. Karibu. Wachako gi pattern mara auchiel. Chedit. Konge. Chumi. Taguk Yukjang. Chi Jak. Hana. Dul. Set. Net. That's what. You set. Ilgop. Yodul. Ahop.
Yodul. Yulhana. Yodul. You'll sit. You'll net. You'll dasot. You'll go up. You'll yodel. Temul. Temulhana. Good. The next team, pattern 3, Taguk 3. Taguk 3, very fast, very fast. Chariots. Devian. Kefas. Chariots. Elvis. Engage line. Konge. Chumi. Taguk. Samjang. Shijak. Hana. Dul. Sit. Net. That's what. You sit. You sit. You'll go up. Yodel. I hop. Yodel. You'll hana. You'll dul. You'll sit. You'll net. You'll that's what. You'll yes it. Baro. Sure. Tunaingia hiyo sasa, that is what hiyo ni ile tunaita self defense in motion. So tunataka kuingia hiyo, bado ni sports. Kwa sports tunafanya hiyo. Kwa sport tunafanya hiyo. Alafu tunafanya target pia. So wacha tuingie kwa sport sasa. Kwa sport Devian versus Rooney. Ogo. Lea versus Bevian. Very fast, very fast. Kataji ariyo morwakore mondo ogwere matin wane. Bas. Quickly. Time inaenda, njo. Wana dakika bish kende tuwadhi break. Kuna last session. Kuna last session. Hii ndio session ya mwisho kocha. Hii ndio mwisho tu. Tunaingia kwa tieko matu wadhi kidieny machielo matuke. Koro kaka thuolo matin ahinya. Njoni ingia stage. Haya. Mae mwatieko godo kocha, kitieko mato bende watieka. Haya. Chit. Konge. Chumi. Shijak. Come on. Next. Steve Edward, very fast. Challenge. Konge. Chumi. Shijak. Come on. Next. Target, very fast. Challenge. Come here. Chumi. Shijak. Come on. Next, target.
Dolio, Hana. Falling kick. Next. Ukisa kick unaenda huko. Go. Next group. Target. Very fast. Target. Very fast. Hana. Dol. Set. Net. Good. Very good. So, congratulations. Erokamano ahinya Kwaramogi. Mano ne team mar Survivor Taekwondo Club. Maybe inyalo nyisowa wach mogik kapok watieko sa koro dhi. Ma en jalup kocha. Ma en kocha. Aya, biane. Aha. Kaonge obro wacho du nyime. Mie microphone piyo time koro kober. Caleb Otieno Awuor. Survivor Taekwondo coach. Okay, Caleb Otieno Awuor. Koso Awuor. Koro ikawo nyinge nariyo Caleb Awuor. Sawa. Aonge tabu, erokamano ahinya. Mana kwa tieko. Okay. Kati yudo unade mapiyo. Okay, koro ka kidwa yudowa namba mar sim en 07 15 902 532 07 15 902 532. Koro kendo jo team ineno kanyo no wadwa tero gi e Korea Ambassador game Uganda. Okay. Koro ma wan gi budget marwa mar 500 munyo beni ka wayudo e ka team ni dhie oko kocha cha. Koro wanyalo kwayo well wishers joma nyalo chung kodwa sport ni ka ginyalo konyowa. Okay. To till marwa mar club en 401 999 4 n 401 9994. Aparo ni simbi bende ywak kanyo. Nego beni wakete silent. Simu mane ma ywak ni? Nyakwaramogi mane mabro kelowa e giko mar Taekwondo. Pod wan gi tuke mamoko ma bende wadwa lose. Ka kamano to erokamano ahinya Nyakwaramogi. Erokamano ahinya kuom thuolono duto. Mano ne en Survivor Taekwondo Club mantiere Soweto e boma ma Nairobi ka. Koro gi e kinde ni eri wakaw yweyo matin ka waduogo wabro dhi e tuke mag Champions League. Kik idhi mabor. Erokamano ahinya kocha. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride.